waonge opposition moro ma strong ero kama na aya John we koro kayo mede wawinji in bende nikech kino wi ibiro bedo kiwacho nikech ango okayo broad based higa achiel inene ero komano Sharon to kapok awacho mar broad based higa achiel akia ni John wacho ni kuma wantie nango girwa no akia girwa mowacho lakini awinjo kiwacho wach sitima jodala dwaro sitima jodala dwaro pi jodala dwaro gik moko bilago sitima Kenya ka iloso gi KenGen ema generate sitima to sitima no koseloso gi KenGen to bedo supplied gi Kenya Power manyiewe from KenGen to supply no not Kenya Power KenTraco no it's Kenya Power Kenya Power ema uso stima yes very correctly linga nge kumibire stima iloso yes gi KenGen yes all right KenGen uso ne angono KenTraco no I've worked with KenTraco okomodi stima igodo donc KenGen ema nyayo stima to gi distribute KenGen ema nyayo stima where do I explain to distribute to gi distribute KenTraco ma distribute ma nyiew from KenGen then KenTraco built gimilo on substation from substation gi lower the megawatts so that Kenya Power nyalo kawe from substation to tell on consumer anyway okay wadhi mbele ero kamano although mano pod wrong but okadwa bedo kare koro mako dhoga ni do we need bende wadwaro broad based wadwa ni kwith mapingo sirikal odonje sirikal mar mondo mi process no timre mondo mi steam owuog kuma owuoge mochop ne japiny ma kawaida kaka in gi an you understand we don't need that okwadwa mano king'iyo pi wan dalawa edapani counties wa ng'wente makaluo nigi Lake Victoria namlulu lakini gweng'wa sani dhoute ama mieche manigi pi minyalo ng'iyo ni koro fereji owuok pi nitie ikwano nikech ang'o king'iyo chiemo wan gi low joluo nigi low dalawa uyoma wan gi low ma serious lakini lobno samoduma onge onego beni watimo ang'ono wapidho pamba no sani ok nyal pidha nikech onge ang'ono onge market mane cash crop matieni pith miuso ma wan kaka wan wanyalo jivunia ni wan gi gima wanyalo uso kaka jomoko nigi ang'ono nigi niang' gi gik moko machielo but mago ok timre broad based kane kweth mapingo sirikal odonje sirikal gikoni giloso broad based ne giloso broad based mar mondo mi wabed gi winjruok to winjruok ne en ni namba 1 wa implement NADCO report gik mage mane ni NADCO report manonego beni timore namba 2 nonego beni wang'iyo gik moko kaka public finance article mano gine mar 12 mar katiba tich maber mar pesa mar jopiny sani king'iyo counties kwanata malo 70 kwanata malo 30 ema dhie dongruok ata malo 70 itiyo go timo ngono recurrent expenditure mano chulo salary gi chulo gik moko bilago you understand gi bills matie ni wan wachulo ushuru mondo chul jotelo to ok odhi otiyonwa koro ko ushuru mwachulo kata mwachulo ok nyal tiyonwa dhi e chulo jomoko ere tiende bedo gi jotelo at the same time pod imedo jotelo you understand at the siachwa karibu kwanata mala 12 emadhi gine emadhi dongo modongo dhi mifuke ji koro ere gima broad based osekonywago nikech broad based nonego beni ensure protecting devolution gi konyo sirikan mar gwenge mondo oenea maber kendo tine jopiny maber lakini kanyaka sani pod counties ok tigi pesa maber counties ok chiw report ne auditor general ywak ni counties ok ti report mano tiyo gi pesa maber another thing mane broad based onego beni timo en kedo gi kwelo mar pesa ma dho kisungu luongo ni corruption sani koko dhi malo kucha
office mar president nyocho tiyo gi bilion 3.6 bilion 3.6 bwana in bilion 3.6 komi nyatimo you understand koro yani gik mano nego beni broad based temo mondo losi koro konya gik mane broad based temo mondo ni ogine ogol koro konya koro bende wadhi mbele adier you understand omiyo an broad based is a no broad based was a very wrong move to kendo aparo ni kanyo to Raila ok no calculate maonge dongruok moro amora mabende onge dongruok moro amora ang'e ni ng'ato biro ng'isa ni sani one of the things mane broad based dhi kelo ne en compensation for victims iwinjo masani kore timoni mano is one thing and honestly king'iye an kaka ng'iye en aina siasa ma kawaida to dongruok ma samoro Kaluo wacho ni broad based osekelo dongruok gwenge ma Kaduo yore miloso erokamano Sharon in fact iparona adwa wuoyo wachno wuoyo mana mapiyo piyo kapok jono ka jowa ma joluo wa in fact ahero bedo jaluo ok apar ni dadwaro mondo mi onyuola anywhere else lakini bende nyaka wang'isre adier wan joluo watimore ka gima dongruok en mirima mimiyowa en ka gima inenonwa oruma mondo mi omiwa dongruok en tij sirikal to sirikal ka en sirikand Kenya en sirikand ji te obedo Kuyu obed Jaluo obed Kalenjin obed ng'awa omiyo dongruok onego bed ni dhi everywhere lakini koro wan wang'iyo ga dongruok ka gima ng'ato neno oruma mondo tim ang'ono okelnwa dongruok ka en e president you understand ok onego bed ni wabedo ga kilino onego bed ni wa demand in e sirikal no yieri ok no yieri sani koro ine president dongruok no ambe wadware mana kaka jomoko ka bet mangono bende dware to mane monego beni wasebedo go position ma very strong Raila Amolo Odinga onego endelea gi tijno nikech osetimo maber ka chieng' moro ji oyiere to wabro mor ni wambe ng'ato otimo ngono ng'ato koro president lakini ka podi onego bed on this side of the people mondo ng'i sirikal gi monego beni sirikal timo nikech Raila osetiyo maber e gine mar pingo sirikal kuma koro dhie chama kata onge John gima hero